Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo nyakoro mga jonge telneri maradek okinyi maket kod maendi e Color TV ka bende en thuolo nero ma bende wabedo kod Twak achiel bang' machielo nyakoro mga jong kinde giki ma bende owendwa ka endi kod achiel kuom jodito weche geko mag somo ahinya to weche geko mag drama Kisumu County ka endi nyakoro mga jwang ka bende ibro paro ni wan e tam nero mokwongo kinde geko ma bende wabedo kod tuke ma opogore weche geko mag drama watimo drama ma bende nyose chopo rang'ini ero ma Kisumu County kendo dhi nyime nyithindo dhi nyime kod timo ikruok mondo gidhi e rang'ini ero ma region. Tuke geko mag tam 1 bende osebedo ka dhi nyime kaka osebedo kwa nyisi mbele kanyo kama oting'o tuke geko mag hoki mag nyithindo manyiri, nyithindo geko machuo, oting'o tuke geko mag basketball 3 on 3 kanyakla koda weche geko mag rugby kod ng'weje bende osebedo ka dhi nyime koni kod kocha. Wabedo kod hawi mar bedo kod achiel kuom jodito kaka sewacho migosi Paul ka otholni eri king'iyo picha kaendi e ting' duondi kendi mose oganda jokanyanam jomohero weche mag drama okinyi makwet kod ma hiyangrnegi matut. Ero kamano ahinya. Justice an iluonga ni Paul ODHIAMBO. Paul ODHIAMBO en japuonj e skunde nyiri mar Bishop Okoth Ojola Girls. Okay. Asebedo Bishop Okoth Ojola Girls higni 6 mokalo. Apuonjo subject mar French. Okay. Kod English. Bonjour. Kanyi magike japuonj. Ero kamano. The last time I knew you aparo ni intie Kanyamedha. Yes, na bit Kanyamedha kanyo higni machiegni 10. Koro thoth ji pod ong'eyo mana ni Paul Kanyamedha. Nginjo kata kwa wacho ni japuonj ma Kanyamedha. Yes. Then I must have known you for long. For long, yeah. Kanyamedha kanya budhia kabisa. Exactly. Kaeto bang'e no miya transfer dhi Bishop Okoth Ojola Girls. Masebede kuom maika mar 6. E seche gogo bende an jagoro maduong' kata executive secretary mar drama Kisumu County kod bende executive secretary mar drama Nyanza region. Manyiso ni kawadhi region bende ine jagoro. Bende ane jagoro ma Nyanza matayo weche duto mag drama kod film mag nyithind skunde. Iga gana riyo kod prep kod 6 nochakore nade e pau kaka jo drama. Ero kamano. Iga mana gana 2 kod 6 nochakore December. Mane wan kod gimiluongo ni December 2025. Good. Mane wan gimiluongo ni National Trainers Workshop. Okay. Ma bende na temo matek kalore kod tudruok mara. Mane wakele Kisumu ka. Oh. The whole nation. No rando Kisumu ka. Kisumu Girls, yes, for 6 days. Mano bedo graced by Minister of Education from Jogo House, and no atimo training ne jopuonj right from ECD to universities. No train gi nyando mag weche mag drama kod film kalore kod theme kata thoro mar wach ma higani. Mano gima no atimo December. Okay. Kwach chopo January wabedo kod tiegruok machalo kamano kendo ne jopuonj kor ma Nyanza. No adhi Kisii Nyahururu Girls. Mano bendo kawo ndalo 4. Okay. Bang'e no waduogo watimo tiegruok ne judges kata mana adjudicate. Jong'ad bura. Training no watimo Lions ka. Yes. Ne jopuonj te ma Nyanza. Then bang'e no wadhi e zonal festivals mano rumo, kaeto wadhi e sub county festivals mabende noserumo. Koro week manyoro nyokalo negi wigni counties duto te ma Nyanza osebet kadhi mbele kod county festival. Okay. Kisumu no an kod county festival from tarik 4 nyaka tarik 8 Migingo Girls. Siaya tieko margi kawuono, Homabay tieko margi kawuono, Kisii nyotieko margi nyoro, Migori tieko margi kiny, Nyamira bende notieko margi Friday. Nyiso ni gidhi nyime tarige manyalo bet ni nopogore kech nomiwa tarik ka tarik. Okay. Koro an kaka bingni an jagoro ma Nyanza gi ma Kisumu County. Nonegi tiek migi. Nonega tiek mika chon rachak ikruok masechako mar dhi region. Exactly. Kama. Ichako hero drama kirom nade? Achako hero drama kapura nyathi skul. Ka ja primary. Okay. Kasomo soma primary school. Ne wan gi japuonj moro ni iluongo ni Romelos Wandera. No hero
keto watimo skits mag HIV AIDS. Okay, un manu upuonjo ganda. Wan mono puonjo ganda. Kutidre koda kute makelo tuo marayaki. Okay. Koro kanye mane interest mar drama no chakore. Koro katieko primary adhi Kisumburi. Ayudo ka Kisumburi ema koro drama otimie. Dala drama. Okay. Kisumburi no en school mong'ere ahinya kuom talent. No ayudo thuolo kendo mar dhi mbele gi drama. You are learning at Kisumburi? I was learning at Okay. I'm an alumni of Kisumburi. Oh, that's good. That's good. Kisumburi kanyo osegolo ji mang'eny ahinya mag drama. Ma wan achiel kuomgi. Okay. Japuonjo mar drama ne wan gi jopuonj ariyo, achiel iluongo ni Mr. Evans, to achiel iluongo ni Amunga Kanyala Bandu. Pani thoth jong'e. Okay. Sani en would say ni en jasiasa. Koro mage joma no onyayo ahinya Mi bedo kod hera mar drama. Mchezo wa kuigiza. Yes. Hilo kamano. Bang'e nadhi Kenyatta University, atimo English, French and English, but not specialized literature, theatre arts. Okay. Koro watimo drama nyaka koro watieko. Moting'o Dr. Ezekiel Alemi mago ne jopuonje na manyocha osetho Mulwa, Osambo Were, gi Francis Imbuga manosenindo mago ne jopuonj mabende notemo promote talenta mar drama ni e ngimani. Ang'o miseneno ka drama kelo e ngima oganda kapok wadhi e weche mag drama masani? What can you attest to? Mokwongo drama en kiyo. Wacho ni en kiyo maduong' ahinya. Wacho ni kiyo cha jamii. Kiyo cha jamii. Kiyo mar oganda. Nikech gigo ma watimo kata mitimo e drama gin gigo ma timore in the real life. Okay. E society. Koro wan wakete e form mar tugo. Mondo mi wasom. Koro drama puonjo ji. Drama bende kelo dongruok mopogore. Drama no en yor tich. Yes. Nitie jogo mathoth machiemo gi yor drama. Kanye wantie Migingo Girls, apani PIEMA na neno to nkech seche ne ng'eny nwalawo kuond moko. Tie skul moro no nyiso tugo kotenre koda kwep mbendo kwedgo nyathi ma wuoyi komi nyathi ma nyako dhial molo nyathi ma wuoyi. Skul no nyinge akini nyapare? Mano ni Maseno School. Maseno School. Ilungo ni The Silent Cabinet. It is a thought-provoking play. Matemo penjowa kaka oganda sani ni ere kama nyathi ma wuoyi nitie. En penjo mondo gbenwa penjore ahinya. Nikech iyudo ni almost 20 years ago. Igni 20 mokalo. Wach mar nyathi ma wuoyi ni osebet ka ji wil go. Exactly. Wakao pach wate waketo kuom nyathi ma nyako. Empowerment of the girl child. At the expense of the boy child. Koro boy child sani dok piny. Okay. Wase empower girl child makuru sani girl child makuru ni malo mohingo boy child. Boy child is suffering in silence. To ng'ama wati onge igini giwacho ni The Silent Cabinet. Koro Maseno School no bet piny mondiko tugo mawuoyo kuom wacho ni place of the boy child sani. Giparo nwa ni ere kama onego beni koro wakite nyathi ma wuoyi. No wadwaro equality koso inequality. Okay. Nikech macha no wacho ni girls should be equal with the boys. Mano setimore to an extent makuro odhi overboard. Okay. Wuoyi wicho wilgo nyake makuro iting'o malo opek sani moingo. Japuonj wacho ni wachopo kama kata nyathi ma wuoyi orochra tiche to koro ng'ama dewe onge. Bende onge ng'ama winjo. Nyathi ma wuoyi nyathi ma nyako thale pap kato ng'ama wuoyi onge. Kitemo duoko to mani wacho ni gender based violence. Ni nyathi ma wuoyi wacho ni sexual harassment. To nyathi ma nyako nyathi ma nyako kothalo wuoyi to kendo mana jowa ma jogine ka osemana biro. Osebiro. Chopo level wende ma samori wacho ni nyathi ma wuoyi ok ywagi. This say. Yes. Boys doesn't cry. Yes, ni kata ihinyori manade. To in iwuoyi. Idongo ka baba gi mama nyisi ni ing'eni nyathi ma wuoyi. Ing'eni nyathi ma wuoyi. In kata nyathi ma wuoyi ni e school en gi shati adi? Achiel.
to koyiech tipinje do yuse kanyiu ni shati. I heard them saying that by the way that way. To nyathi manyako to en gi pesa upugoro. Was that calculator mano nyiewne 7 years ago? Yes. Olal. Nyathi manyako to nyiewne every now and then. Every now and again en ko waro pisa to nyiewne. To wuoi ko dhiti ko ni you are a boy. Hard enough. Yes, hard enough. You are a boy. Koro mago penjo mono biro penjore. En tugo ma dhi puonjo ga no biro yawo pachwa as at now. Ni to wadwaro equality koso inequality. Yes. Inyalo siemonwa ni to moko kuom oganda ma bende samoro kata kineno timorgo ma samoro wuok e gwenge ma ibidi sebede obed Kisumu ka ma sani koro dhi maber e weche gi eki mag drama ka tuke. Drama ka keto Kisumu County kata mana Nyanza. Kata mana Nyanza, exactly. Osegolo ji mang'eny kata oganda mang'eny. Mokwongo ora chako gi Felix Oduor Jalango. Mano Mheshimiwa honorable. Owuok e stage mar Kenya National Drama and Film Festival Nyanza ka. Wan kod content creator Crazy Kena. Mano wuoi musomo St. Mary's Yalaka. Owuok e drama Kenya National Drama and Film Festival. Wan kod kijana moro miluongo ni Kadongo ma manage Waka Waka film production. Yes. En kijana mowuok Nyanza ka school matin Ugenya ka. Sani otloso films all over. Ma idware kuonde ka kuonde. En on demand. Tiri nyaka ute fwambo moloso negi local content. Wan kod kijana ma bende timo training lungo ni Chunga. Ena Chunga. Yes. Pungulu Pangla. Narratives go mago gik manowa godo stage. Kane en Kisumu Boys ka. Okay. I think not forgetting even Eriko Mondi. Even Eriko Mondi no work Kisumu Boys. Yes. Kuro kidita ide high ne wan ge characters mano work Kisumu Day. I didn't know. Around 3. Around 3 characters no work Kisumu Day. Mago jo mani wan godo Kisumu Day. Okay. King'iyo kijana mano train narrative. Kijana mane President Uhuru, the former President Uhuru, no adopt to Tongulo time. Yes. Vijana ari mano train narrative no. Negini yiwuot Kisumu Day. Okay. Chelungo ni Nyakwardani. En bende oja film, to JAPUONJ bende. Achiel iluongo ni Frederick Okumu. Frederick Okumu ni en nikech talanta ne National Intelligence Service no kawe NIS utiyo kode. Okay. Koro mano nyiso ni ma en yo achiel mar gero oganda. Drama ok en tugo. En yo achiel mar gero oganda. Oganda samoro wacho ni be en thuolo mayot. Ng'eni wabedo kod ng'eyo kata ng'iyo moro ni tugo kaka mpira e Afrika ok chud mayot. Drama to chalo nade? Inyalo doni nyathi nyalo go mpira Nyalenda ka o train stadium ka to mondo miyo penya mochopi mobed otuge timbe madongo samoro ok en tich mayot. Thuolo chalo nade kod weche mag drama? Erokamano ahinya kuom penjo no. Aparo ni king'iyo space mar entertainment sani, entertainment industry sani, ose evolve. Chon cha ema ne ji nyalo wacho ni talent ok chul. Okay. To e ngima masani, talent no iyorno mar nweng'o moloyo yo moro amora. Waluongo ni creative economy. Exactly. Kendo mane momiyo ineno ka sirkal ma Kenya sani oketo maino e wach no. Kendo giyawo State Department for Creative Economy. In fact, apani kata nyoro nye juma mokalo ni weekend ni wan bondo ko jatend piny owacho. Kano yawo that creative hub. Yes. Mondo miyo jende njal timo gimiluongo ni content creation. Koro content creation ni kuom vijana mag jo drama ge. Owuok kod stage ka odhi koro school osemiye gimiluongo ni incubation period. Exactly. Makoro oseng'eyo gino monego tim. Okay. Koro kano time stage kacha owuok oko mar school ma gimo nyalo timo kende in real life. Onyalo create content online. Onyalo ndiko articles, onyalo ndiko plays, onyalo miel, onyalo timo video production, onyalo timo podcast, magi genres te
ma wan godo e drama. Meso nyalo bedo ng'atno ero ma samoro ti kod mbui marach. Kaya jo siasa. Yes. Mano momiyo wan gi gimiluongo, one of our sponsors iluongo ni Communications Authority of Kenya. Yes. Gi sponsor kendo gitemo encourage gimiluongo ni clean content and responsible use of internet. Exactly. Clean content and responsible use of internet. Okay. Ni ok ochuno ni nyaka indik mana gik maricho richo e trend. Exactly. Inyalo ndiko gik mabeyo kendo trend kendo yudo likes. We are talking of monetizing content. Yes. We cannot monetize dirty content. Gino maler ema wan kaka Ministry of Education watemo puonjo nyithindo kendo wakete ni nyaka ibed ng'ano man loso gigo maler. Kata mana stage meno ni piem go kantiere team kata school mobiro gi content mok ber ahinya gidhim moko ok onyal dhi mbele. I think no wonder emomiyo ministry obiro gi theme for a year or for even maybe let's say for a year. Yes, like this year one gi theme luongo ni bold storytellers, digital stages, driving Kenya's economy through theatre and film. Yes. Mane kithur mar wach mudwaro ringo igani. Wadwaro ni igo mbaka kata iwache kata itugi gi chir. To irno maler. Mondo mi otimore nade wadhiri godo makata kirwako costume ma decent. Wacho ni decency mana achiel kuom gigo ming'iye marking scheme. Ka in stage kanyo tineno nade in presentable mokara kama kara babu ubiro yudo stage to ok wiyo nyal kuot makata ka wabiro wago picha to picha no kwani ma to kudwa ti. Yes. Kata ka in stage kanyo kiwuoyo ji okum wangi kata ji okul wigi piny gino miwacho en gino ma ji te nyalo winjo kata ji magero culture wa kata chia moro mar oganda nade. What ni moral values. One kaka Ministry of Education achiel kuno gino mong'iyo en values. Okay. En ang'ono mipuonjo nyathi nikech ma ng'ama dongo. What you are inculcating. What are you inculcating in this child? So the moral value to us comes first before the entertainment. Okay. Koro is it clean or ler or ber? En gima puonjo. Nyathi minene stage ni onego bed dhano kiny. Koro kitiyo kode marach e stage ka kiny idwano bedo ng'ano machalo nade. Okay. Weche mane miye mano wacho e stage ka kawuono kiny bo nyalo dhi wacho gi oko kacha kata dhi passive gi nade kuwuok oko kacha. Hero kamano. Japuonj tudruok mane mantie kind somo mar curriculum ma kawaida ni kod weche gi mag drama. Ji okawo ga ni joma kawo thuolo e drama gi samoro e class ok gimak gik moko piyo. Iyudo ka nitie jomoko ma gin chon waduongo gi ni bookworms. Gin ne ginyiero akwadhi e drama. Majorly an natimo ga music by the way and I was good in public speaking. Oh, great. Yes, in both Swahili and English. Exactly. Yes. What did you say ni ma jomoko ma notion ni samoro joma timo drama, music gi adhula kata tuke moko gi ni they are dwarf academically? And if so, how should they balance? Let me disabuse that notion. Apa ni notion ma also kalgi ndalo. Pass by time. Okay. Nikech drama is more of an academic activity than co-curricular. Nikech mondo mi nyathi maki play mar 16 to 20 pages in English or in Kiswahili or in French. But that play will go run for 40 minutes. I know 40 minutes. 40 minutes. Karaj. Koro mundo minya thing mak play mar English kata Kiswahili kata French 40 minutes. That kid has a brain. That's not dwarf. And the movements on that stage and the language. Anapunjo kizungu. Yes. Kaka nasewacho. English paper 1 is all about what happens on that stage in terms of drama. Okay. Wangiyo gimilungo ni gestures, presentation, interviews kakuro wati moksa nini. Mago teni English paper 1. Kuri nyawacho ni nyathi manie drama ma o perform. Nyalo di fail English paper 1. Nyathi manie drama ma perform nyalo fail English paper 3. Man about writing. Yes. And expression. Drama kata music build gimilungo bende ni confidence. Okay. Kinyalo bede stage kacha mi wuogi ji mi present
you would even be a good leader when you go out. Exactly. In whichever field And you even choose. your articulation. Yes, even your articulation. That one is developed in drama and music. Okay. Kumigini masi puonje hapa niko sanigini almost apagareyo. Every year ma crew na mar drama cast na mar drama. Asetiru katenga hainya to nyithinda biche university. Katenga hainya. Don't you know moro kanya meda to almost the whole team no the university. Mangiso ni they are sharp. They got a B+. Yes. B+ and above. And above. Yes. Yes. All of them. So the ngama wachoni ngama participate ko career activity and ngama Academic dwarf. Academic dwarf. Mano ngamoda ke piny machon kabisa ni The olden era. The olden era. Olunga, Michael Olunga, kanya luchu example. Yes, Gompira. What was he studying at the university? Engineering. Oh, good. Yes. Kuro ofo. You can't do engineering. You can't do engineering kain academic dwarf. Yes. Kuro manu nyisi ni manu nen paro machon kabisa masani ungi. Let me ask you, Jonyuol siro machalonade, because when we having these kids in schools, dhinyithe gwengewa. To talking of this notion, ni jomoko angeni pod entie sani. How easy you give me easy time machalonade. I mean jonyuol. Mostly skunde ma ji dhi to dok. Especially management ada wacho. Otek ga ahinya e day school. Kise yudo nyathi mineno ni mane gi talanta. Idwa mentor. Idwa nurture. To janyuol biro ma okodwa ni nyathino bedra. Ma onego bed daktari. Mano ketho sa. JAPUONJ. Drama ketho sa. Hata pinjin to wat donga JAPUONJ. To nane drama ngumu na bedo JAPUONJ. To serikal be momiyo authority mata nyithino. To government ok nyal spend pesa the activity ma useless. That makes sense. Yes. Or government kata sponsors ok nyal come in to support an activity that is not making sense to them. Academic man. Yes. Mano usually this is part and parcel of academic development. How do you handle the parents? Advice. And atimomos bandira lamoko manekane in day school. Not take kabisa. Even with you? Yes. No take kora kabisa. Maja nyuol no dagi mwacho ta being the principal bende nen ngano support ko curricular activity. They are the drama ni no kaya mo kangi duogi donje. No nyiso nyathi no nyiso janyuol. Want to school worker what mugi ma government do have. And the government oro pesa nyaka ne schools mondo support activity ni. Koro kapo ni tire school minyalo tere ma activity ni ungi. Kaya kawete. No tamo janyuol. No yo nyathi. Nyathi no sani is earning a living because of drama. Ojago nagasimu janyuol jago nagasimu kwa njapu kenyathano no yudo biplane mudhi university japu nyago ero kamana nyane kono na nyathi no kang'eyo koro no ka ng'ato goni simu bang'e no mimor. Exactly. Oneno ni samoro gima no jaro ni kara nyalo bedo giminya dongo. Yes, minyalo kelo gimore mesa. Exactly. Yes. So ng'eny gi ok par, ng'eny pa man seche moro yure gi nyithindo go eko. Intie ga gima miluongo ni family competitions be ni wuod ng'ane to ok time to kalo kwano ka inti siko mana nini to kwano kedhie maber. And how are you also motivating these kids? Naturally samoro nya bed ni otimo marach adier to ere kaka they are lifting each other. Wacho ni an iron sharpens an iron. Yeah. A candle lights the other. Mostly watemo encourage gi mondo gi tim giluongo ni balancing act. Mangiso gini sa drama and sa drama. Kara sa co-curricular activity and sa co-curricular activity. Sa class and sa class. Kapo ninyo di oko a performance to do go miss lessons. Nyin migi go girls. Nyin migi go girls ka wantier almost 1 week cha. Yes. Nyaki dugi mi pini ninyo jiotima ngo. And how do I make up for it? Do a recap. Yeah, do a recap. Team consultation no JAPUONJ. JAPUONJ. Kuro nyaki dhigi milongo ni extra hard nikech nyichi yo. Seche ni moko ntie manel kao kaka intie migingo. Kuro nyaki dhi mbele ne jomoko. Mana kaka an kaka JAPUONJ. Seche moko aonge school. Nyaka ng'e tada make up na ng'o time anya aonge. Lessons mane you didn't participate. Yes. Nyaka make sure na da make up for them now. Kuro watimo balancing and we encourage them. Ne talent with academics will take you far. They move concurrently. Yes, you don't lean towards one. Seche mene gi certificate mar talent. With the interview ng'ama no participate at all. Ng'eni kod an age. I think Walimu that makes sense because Romo koda celebrity. Ok jogi gima make up to celebrities. Yes.
kiromo koda celebrity ma ji ohero maka ji oromo to doma na go selfie Yes. lakini kizungu bokia wacho. Is that making sense? It is not. Samoro kata odwa no express himself or herself. Yeah. Ngini koro self moral cha brought him Odok piny. Koro manyiso ni gimi wacho ni onego be ni giriwo somo Kod talanta. Gidhi achiel gachiel. Jatend piny wacho migosi William Ruto luongi mondo idhi e State House ni itimo gima maber mamoro jopiny. Yes. To kichopo kuro to in blank. Luo ni mitimo. Yemi wacho kinyal express yourself. Or a company do sign kodi contract. Yes, just for even a promo, advert. Yes. How do you do that? Nyakibed ngano mungi rights ne mungi the real life issues matimore sana. You understand your value. You understand everything. Kuro mungi wacho ni gigidhi kama achiel kiki we moro ni moro ten kiki moro di moro duong. Come on. And then after that, un kaka migama tayo weche gi mag drama Kisumu County Nyanza. In kikawa Kisumu County tikawa Nyanza, ngini mane kawa like nationally. Yeah. Midhiero mage masamoro utuom rugo e kinde mutemo chwalo talanta gi mbele. Kwa we moko mag jonyuol gi. Erokamano kuom penjo no. Mokwongo ahinya maduong' ahinya en tin mar resources. Gikeni Twak kabisa. Kaka yudo ni nyocha Kisumu County idea ile onego beni wabedo kod festival for 7 days. To ok nyalre nikech tin mar yuto. Ma sirkal oro tin ok nyal romo. Koro yudo ni samoro wa squeeze ma program dhi nyaka late otieno. To sirkal wacho ni onego beni watimo from 6 to 6. Nyithindo kapod piny ler. To yudo kaka nyocha samoro chwadhi nyaka otieno saa 3 ma ok ber. Kuro watiyo gi taya. Alafu bende nyithindo nyaka travel back to schools in late ok ber. And you know kids are also not that much safe getting mixed. Samoro gin day scholars. Gichopo school saa 5 otieno gidhi nindo kanye. Koro mane momiyo watemoga ywak ne corporate sponsors. Ero ni wan gi corporate sponsors, but mostly gibiroga in to support at the national level. Gibiro at the national level in a big way. But lower level, especially sub-county, county, regional, they don't start working with you. They don't start working with us. They want when you've gotten there at the nationals. Now they'll pamper you, they'll do everything for you. But at these lower levels, one could chandro maduong ahinya. To yudo ka Nyanza waka, especially Kisumu wan chien matin. Nikech yudo ka counties mamoko chiwo a lot of support. Okay. County governments and even leaders chiwo a lot of support ne their teams ma participate. Yes. Kaka higa mokalo governor ma Homa Bay Gladys Nyasolawanga no organize a luncheon ne joge Manoting'o nying county ma Homa Bay ma koro ne dhi regionals. Okay. Kendo mano regionals. Just region. Yes. No, man the regionals kendo from regionals to national. Okay. In fact, jomano qualify regionals by the national no oluongo gi motumo ne gi lunch. Momiyo gi sponsorship. Mane the sponsor JAPUONJ gi nyithindo on their way kano travel wadhi Nakuru. Okay. Kisi, governor ma Kisi notimo mano. Governor ma Homa Bay ma Busia. Governor ma Kakamega notimo mago Nakuru, Embu, Meru. To wani yudo ka Kisumu ka wanchie. But dongulu mun gi talanta. To wani mon gi talanta moingo jogi duto te. Mon gi Lupita. Wani mon gi Lupita nyomo. Moingo jogi duto te. Koro en kwayo maro ne jotendwa kata ne corporate bodies mani alwora ma Kisumu ka kata ma Nyanza mondo gibende gidonji gi supportwa. Nyoro director of education Kisumu County nyogo na sim nodwaro office kanya di office nyo wacho nodwaro list mag skunde mosebet kadhi state concert kod East Africa from Kisumu County. To gi jogo ma drama osegolo. Jok ma pinjigi. Mi pinjagi. Ni information ne dwaro urgently gi senator marwa ma Kisumu Professor Jenda.
I thought maybe something good is going to come out. Kuro kanyo wacho na to wacho ni nitiere penjo manyo Senate penjo Senate. Kuro ni Minister of Education be need that information ke gidwa duok they want to respond kawuono. En penjo makawuono ni floor. It's in the house. Is in the house mar Senate kawuono. Talent ma Kisumu County. Kuro en challenge marane joma kamagi. Information ne onego beni gitiego mar duogo konyo jogi. Kik bugo gamba e od bura kacha to bang'e no rumo kanyo. Nyithindo gi dwaro support. Skunde gi dwaro support no. Mondo mikiny wachokwa odhi ochunge od bura wache ni wachiwo support kama waneno result. Exactly. Last year Kisumu Girls girai Kanyaika Notiro state concert. The little known, right? Yes, the little known right Kanyaika. Notiro state concert. Utiro nyaka East Africa. Yes. And we were the best. Kisumu County, you can see that. Kuru manu nyiso ni talanta nika to mana kwa ido support. Drama inexpensive. Opogore gi activities wa makogi. Even music. Even music, it is very expensive. Because king new stage, gig meeting the stage kacha. Gig mi biruge stage kacha. King new costumes. Yeah. All those ones. In any music, you perform kawuono to results kanyo to jidok to drama ingeni nyaka udagi. Look at that accommodation. Kaka sani kuro jo Kisumu County duadhi Kisii. Program chako resadi. Sari ya wange. Ti expect niya thimo aseme nyalo travel. Machop Kisii sari ya madonje stage immediately. Kuro en you know mon or the other day. Oro uchio sapa. Kuchupu don kuro all. The best thing ni o travel go dhiambo, nindi o yue kingu kinyi donje stage. Kuro travel. Mane konyalo relieve. Kuro accommodation is a big issue. Big problem to us. And even facilitating transport. Taking care of even teachers masa accompany nyithindo gi. Bende en a problem. Nyanza does not do it. Western pays its teachers. Rift Valley, Nairobi Central, Eastern, they are paying their teachers. Katamana Eastern, Northeastern of all the regions. Chulo JAPUONJ gi ma company nyithindo. Kuro wanwa penjo JAPUONJ ma Nyanza penjo to wani mwagolo talent to karango matimore. Kidhi Nyanza, kidhi Western, joma train gi gin joma ma Nyanza ka. Nairobi gi pongo, joluo lilo gin joma train gi. Kidhi Eastern gin lilo. Kuro angoma mondo jotendwa gi kata mana organizations kata mana corporate bodies mondo wa partner together. Wangi kaka wanyalo kuza talent. Wangi kaka wanyalo konyo nyithindo gi mondo bed Lupita makiny. Obed Rico Mondi makiny. Obed Jalango makiny. Obed Nyambani makiny. What makes you walk proud kineno ka nyithindo gi samoro kuwuok ko chiedho angoma samoro mori kiduoka JAPUONJ kibet piny mos? Success. Kang'iyo kuma giyagi kuma gichopi mora kabisa kaneno gi in different platforms mano miya bedo kod mor e chunya. Yes. Benengana nyalo penjo ni kinde mudhi wuoth gi nyithindo gi sani yoro dhi Kisii Kisii County Nyabururu Girls. Yes. Arita mag nyithindo gi chalo nade ka un kod samoro in japuonj achiel kama ine jagoro to ok dibed kamoro amora? Mane challenge mana wacho ni cha nikech ministry wacho ni ok gin nyal sponsor JAPUONJ. JAPUONJ belongs to the school. School be wacho ni gionge pesa. Ka wuok Maseno, JAPUONJ Maseno, kum ranyisi, or Kisumu Day. To an in charge of drama wan jopuonje ariyo. Ngama ng'iyo kuma waninde gima wachamo? School. At the national, the national committee only takes care of one teacher. Parents amoro in a mixed school. To rule book wacho ni mixed school nyaka beda company gi jopuonj mar both gender. To support the boy boy child and the girl child. Samoro in gi play ngini ni gi nyithindo 20 gi wiye. To in japuonj adi? Achiel. Ok nyalo. Kuru emano mena yuago wacha accommodation cha. I'm taking care of teachers. Kantiere oganda kod migepe manyalo nyiedhre oko mondo mi osir jo Kisumu. Yes. Kage the drama festival. Drama festival machakore 16th.
teams report 15th. Okay. Main Sunday. Tugo chakore 16th to rumo Saturday mano beta pero gachi. Before we get to that, Serikal no siamo wangu once not only your drama but cutting across. Ni sani koro chal gimo kidwa ni ubed koda trainers ma are not having TSC number. How about this? Mano luore, mano timore kalore gik moko mosebet ka timore. To gima sirkal ng'iyo mokwongo en safety mar nyathi. Nyathini obedo entrusted ne ng'a, obedo entrusted to the teacher. Yes. Samoro bende japuonj bedo overwhelmed nikech ineno ka wan gi activities mopogore drama ka. Tiere moko ma yonge skills kaka film, production, everything. Nini nyaka Imagine extra support external support from outside. I think I remember kata one tie skunde mose approach wa mo assist game recording. Yes. Gibira ka. Yes. Gindiko no barua. Mukuru wa bedgo official letter ni so and school makama are requesting for this particular assistance. Yes. Apa ni mane gima sirkal wacho. Sirkal wacho ni kaponi adwaro external support, maybe trainer. To nyaka bed gi miluongo ni a written contractual agreement. Ma identify mangano nyalo present ni I am contracted by Kisumu Boys. Okna nyedra ni angega temo makoro na dhi Kisumu Boys. Makata ka gimoro timore ne nyathi to barua mane school ondiko na cha nitie. Ok bi penyo matonga. Ng'ong'e en persona non grata. En namba ni mar puonjere. Really. Aonge namba mar puonj, tan gi skill and train ana skillfully maker. Na wuke ke NDFF. O kadhi atimo education tatimo film making. Adhi atimo theater arts. An gi barupe ga moko, an gi qualifications. Tomato kuru kumana kaka school nyalo ndiko lab technician. Yes. Dongo onge namba mar puonj. But when contracted by the school. Exactly. School nyalo ndiko driver. Ok japuonj to en gi barua ma school ondiko. Kitendo boy interact. Mane gima sirkal dwaro. Obed gimo official. Obed gimo official ni a contract ngane otimo na training na nyithindo my barua. Our engagement and kama. This may be out of your docket but you understand it. Yeah. What happens ka a trainer bedo jendeke? What that mean? And japuonj intie kod code of ethics. Yes. Kako nego beni tayo nyathi. Japuonj ma dichuo ntie kaka handle nyathi ma nyako. Tie level michope. Nyathi ma dichuo be ntie level minyachopo go kode. Nyathi dichuo mostly nyabedo go thuolo nikech en kaka wuodi or stuff like. Nyathi japuonj trainer onjawra oketho ratich nyathi ma nyako. Ng'ama koro ting'o msalaba ka to wan gi evidence enough. Wale muni mano kiktemre. Exactly, true. To kotimore in a scenario. Kapo ni otimore to mano kuru the law must take its course. Mano umiyo sirkal insist. No bending the law. Yes, you must have contract. Me specify. This guy is not an intruder. Yes, kuru kapo ni gima otimore to school must now be held responsible. Nikech donge is your employee. Exactly. Yes. Kuru the school must be held responsible. Nikech nyathini sirkal o entrust igo. Omi gon mudirite. Equipments mitiyo go kode no go bed me approve. Me certain. Ninga ne to safe for the child. Kite ber. Sigande pokwa winje no timo gik machamba chocho. Yes. Kuro kapo no timore ni uchopuri gima no timore. Then the school must be held responsible. Chik nyaka kawa yuri. Na winjo ka jang'ad bura moro ching moro ne ng'ado bura. Ne okibe moro manoketho ratich nyathi manyako. That was not in a school scenario. So judge ng'ama ketho ratich nyathi manyako o plead guilty. To wacho ne do ni en jatiene mano timane. Ing'e gima ne jajowa. Chik mar land wani, it doesn't recognize the supreme powers. Ni gik moko ma funny ni jachien no timanade. Mon tugo tieko ni to some extent in this matter the devil is very innocent. Yes. Samoro bondo ka thoga nyingi jachien yore mang'eny kabisa. Ilo ni seche moko waketho nyingi jachien. Kata kama jachien ne onge to warwake. Ang'o ma ding'is jok ma samoro imiyo thuolo mar handle nyithindo just as samoro mi thuolo
Marando nyithi Kisumu girls or what imachira and get talent and imachira dek. How would you expect them to handle themselves with the decor? Dair nyisogi. Mana kaka gin bende nomigi thuolo. Magi kuza thrive talanta margi. Yeah, exactly. Gibende gichiu thuolo no kata giti thuolo momegi no mar kuza talanta. Nyithi joma moko. Mar nyithi mamoko. Gingi nyathini kaka nyamingi. Correct. Ngi nyathini kaka nyathine. Ongi nyathini kaka owadgi. Kiko ng'iyo machielo. Exactly. Ng'iye kaka nyathi momiye mondo mi okuza menta kendo rite kama maybe last on that ere kako make sure ne ko de kun mubete kala jomba achiel gieki to nywandru kanyo ka region duong japuonj. Jomoko be wide kor gweng ka nyithindo gi bente ma pach gi to tegno ma samoro kuchopo kuro to setude gi jagweng moro gi simu moro botingo ka njago sekere school arita gi pod wan mana arita gi. Yes, mano Mark, we said, you as Paul, and maybe with your committee, you can't be all over. You can't be all over, that is true. One gigi milungo gandeni village chaperones. Kude manyithindo gidake. We make sure ni school ka puri lu githindo manyiri to mi waja punya chiel manyako. Manyaka nindgi nyithindo gi. Edoka. You will be the Makataka gimoro de timre to gintiere. Onyalo resalam. Then one kod jomo bende iluongo mwachulo miluongo ni village coordinators. Gintij gien ng'iyo ni security mag villages gichalo nade gi gin maginge konde mag gwenge. Gichiemo nang'o, any drug ok donj through. Then one wakwayo assistance mar jo security apparatus. A village ka village nyaka bede gi police. Manyiso ni when you are going to Kisii, the police boss must know. There is a function coming and we must provide security. Kuru kundi manyithindo gininde police ntiere. Village marinyiri nyaka bed kod female police officers. Village mariwuoyi nyaka bed kod male police officers. Then a venue kuma watime tukegi binde wan gi police. Okay. Mari tuke tarita. Kendo mang'iyo nikech sana wach ma drugs. True. It's inyo jende wakabisa. Inyo jogo matindo. Wa make sure ni onge any drug around. Kata mana ng'iye mare. Kata mana maji ile no jitimu ngoro tie ka milungo ni power play. Exactly. Yes, this energy drinks. It's not allowed. The festival does not allow for you to have that within the vicinity of the festival. Yes. Wase wewe kuom kaka ukwayo jo trainers gi mondo mi orit nyithindo gi makare ujo puonj ube kun malaika. How are you advising your teachers to be role model to this? Jopuonj moko kwota ndiwo. I was in a meeting in Seme and DCC Maseme no wacho ni what's that DCC no quality guy. Quality assurance assistant Madam Elizabeth. Madam Elizabeth no wacho ni samoro jopuonj gi chopo ka they are not role model to the kids. Ema samoro miyo nyithindo go perform maber. Japuonj mapuonji to go away kata kaka orwakre mokwongo ingeni tie kaka kia ti motivate wadu how are you handling yourself kaka jopuonj go eko mabe koro nigi nimbni mana kaka iswacho ni okwan malaika one could personal and individual weaknesses but gimachiel ma seneno kum jopuonj mag drama yes ni wan ga kod a lot of discipline in terms of kaka wa conduct ourselves mbele nyithindo. Okay. En gima inyiso wa kata training seche ma train kaka nyocha wan gi training mar national regional. Inyiso wa kata mana rule book wa nyiso gigo moko ne watem seche ma activity ma festival din be. Achel kum gen mer. You can't be imer to nyathi kini interact interact or maybe unkisi idwa tere stage to the kata joint kamoro kaka tulo usetieko drama kuri yweyo kama tiluongo nyithindo kuma intiere. Exactly. Mano is not allowed. Actually leads to banning. Ko yudi kimer a venue ma festival you are excused to come the other year wami ni mokare yokrade kiching mi bro soba kabisa ti bro duogo okwayi rwakruok biro kata ne adjudicate of rwakore nade kaya in bele kaji to dia very presentable because any the first person manya thin neno seche manya thin stage ngamone no mokwongo kapok ngi audience kacha en adjudicate japuonj ne mambele ne kani kuru kata mana rwakruok kwa wadano be very decent very professional
eka nyathindi bende oyud picha maber ne jogo ma train. Japuonj dakika osekalo kanyo 42 bang' saa 2 okinyi ma kawuono. Saa ema dima wawang'wa Twak to ne mit kendo ne mele. Eka ng'iyo studio mar 2 kuma adek kuma nitie kocha Director Roy Douglas mawuok Tinada Youth Organization tie kendo magi jomo nigi maki mondo osir ni skunde moko kaka adek. En migawo makedo ne kata rito nyithindo ojende e Kisumu County. Yes. What is the roadmap? Wadhi Kisii tarik 15 nyaka tarik 21. Tinada Youth Africa aparo ni en organization mancho nosechako wuothogo. Okay. Mane wadhi ofiski ne gibiro kan watimo training ne jopuonj. Okay. Good. Mane gitimo presentation. Sana on disability and mental awareness. Mar jogo matindo to gi jopuonj. Kendo wasechako wuoth in a way nyocho nego benu partner Kisumu County ne tig mondo bende gitimonwa to ne time obiro machuok ahinya. Okay. Koro being ni koro wadhi regional. All is not lost. All is not lost. We are still open and ne an kod discussion online gi director. Baparo nitiere weche mane wawacho ni onyalo come in. Diga nyalo chip in one way or the other. Come on. To nyithindo wuok karang'o kadhi Kisii, you can just bring up to speed again and place your request to jok mowinjore ni siro. Nyithindo wuok tarik 15 of dwe mar dweni ma en Sunday. Oh, sema na chopo. Yeah, giwuok godhiambo. Mago from what category? From ECD. ECD. Yes. Getting in kwa pogo ne jawa. One gi jo ECD. Samoro do biro neno to do man jo ECD. I ilungo ni Aliyah manolo wa primary, one gi upper primary, one gi junior school. Okay. Then one gi some ilungo sana ni senior school, mano ni secondary. Kuru I lower run from what? To gi junior school. Gen mara gitimore from 17th to 21st. Okay. Mnotimre Nyabururu St. Paul's TTC. Then senior school Maragi ran from 16th to 21st. Get travel 15th. Give the up to 21st. Yes. Actually, this next week. It's next week. Okay. Gi one Nyabururu girls. Our Lady of Lords Nyabururu girls. Kanyo. Nikech ni senior school mutingo genres mang'eny ahinya. Koro en mare dhi gande for long. Kech koro gin joma dongo. Okay. En mare dhi for long. To on a daily basis ibiro ni one called 4 to 5 teams mawuok Kisumu County. 4 to 5 teams. 4 to 5 teams. Skunde mage muneno ka samoro nyadhi chung'no ni in gi result te. An gi results te. With area dek ma samoro kang'iyo category mar TUKE wan gi Kisumu, wan gi Maseno School, play, wan kod Migingo Girls play, bende nigi play maber ahinya. Okay. Miluongo ni religious hypocrisy. Okay. Then wan kod Lions, kodok kod Camille, cultural creative dance, men dramatized, opogore gi mar music cha. Wan kod St. Teresa's Girls. Mana Makibuye kane. One called Kanyameda Mixed. One called Kisumu Girls. One called Nyabondo Boys, bende nigi modern dance. Njiko nigi modern dance. Choral one called Bar Union. The Bar Union? Bar Union mix mani Nyahera Mano. The one I know. Yes. One called Mime one called Obambo. Okay. St. Mark's. Kod school moro bende Aseme. Nyakach wan gi skunde karibu beach. Okay. Muroni wan gi skul miluongo ni Nyakoko, man gi miluongo ni solo, man gi miluongo ni spoken word. Okay. Then Nyando wan kod Onjiko representing Nyando sub county. Koro mano nyiso ni giluomore. Kisumu County no yudo teams kuma kuonde opogore opogore. Diversity. To we are hoping ni wadhi timo maber. Okay. Kaluwore kod kaka nyo judges omiwa results ka. Items manyo na stage nyiso ni Kisumu walar mana namba 1. Wadhi piem, wang'ega ni wapiem ga Kisii gi Homabay. Okay. Koro pod Homabay gi Kisii nyaka bed ready. Umoikoro. Sebano batsa. Waikore ne lwenye ne. Ami thuolo mondo ket kwayo ni mogik ne kembe mopogore opogore kata ka wan gi record mamoko ni ang'o mowinjore watim e kinde ma utimo ikruok maket kod maendi. And your last report. Firstly, mokwongo agoero kamano ahinya ne Color TV. Usewuotho kodwa
aparoni from 2023. Always usemiwa coverage ka one called county festivals. Usemiwa coverage ka one called regional festivals. Wagonwero kamanya. Mano miwa visibility. Miyo bende jonyuol kata jopiny ng'eyo ni gima kama timore. Exactly. Mano is one of the most expensive sponsorships you ever get. Getting airtime ok en gima yot. En gima very expensive. Miyo wagoero kamana hinya. Kendo wakwayo ni umed dhi mbele kod that support. Mar ariyo, agero kamano ni Ministry of Education, Director State kod Kenya Secondary Schools Heads Association mosebedo kamiyowa support. Producing those items, sponsoring them, okoyot. And a lot of money. And also dual mar JAPUONJ madongo. Dual mar JAPUONJ Heads Association osebedo ka support wa kabisa. Wagone giero kamano. Daher mana kaka nasewacho mokwongo. Kwayo jogo mopogore opogore, obed individuals, obed organizations, obed our leaders both at county and National Assembly, national level, mondo be together wa partner mondo mi wager jowa, wakuza talanta, walos future mar nyithindogi. Nikech nyithindogi koko yudo gino motimo, wacho ni an idle mind, the devil's workshop. Kwa mentagi, kiny kowuok kacha, okochuno ni nyaka ndike, onya yudo gimotimo, obed content creator, obed film maker, obed ang'o, mano we are building the economy. We are shaping the future of these learners. Kora kwayo sana jotendwa, our political leaders, to come in a big way. This is a challenge to them. Nyithindogi, they are no longer the future leaders. Gine leaders sani. Koro nyaka wa empower gi. Come on. Gikanyo be machopogo to kitor mar twak ni rimo kuom nyakoro mag jwang ni wawuoye weche go eko mag rowere kod talanta kata rowere kod were kata mich maber Nyasaye omiyogi kendo ne wabedo kod dhial mar bedo kod japuonj Paul Odhiambo jagoro no ero mar weche go eko mag drama Kisumu County kanyakla kod jagoro no ero mag weche go eko mag drama gwenge gi eki ma Nyanza. Mbele wambeko go winjo keto kwayo mopogore ne migepe mopogore kamoting'o tinada kanyakla kod migepe mamoko ni kegiyie to ginyal wuok oko kendo girew lwedo nyithindo gi eki ka gigero were kata mich margi ne yuto margi ma higni go eko makiny. Japuonj wabero kamano kuom ne yudo thuolo mondo mi bi odiochieng' eri ma kawuono kwachak waluongi kod jotelo mamoko to yudo thuolo uchak bumbe kod wanyakol mag jonga. Deko sekalo kanyo 50 bang' saa 2 okinyi eri ma kawuono. Wamodho pi machuok waduogo wambeko achiel kachiel kod director Martin Nada Youth Organization mano migosi Roy Douglas Otieno. Iluonga ni Jasadoyo Awuot Seme.